Ramogi jong machiegni nonro mar gaset okinyi makawuono mataye nonro mar gaset nyinga Joyce Oduor. Pile ka pile nonro mar gaset wanono ni gaset ma Daily Nation kachiel kod mano ma The Standard mabende wantiere godo achiel kachiel e studio kae. Sharon Ong'ao osekelo ni weche manyien kendo wantiere kode e nonro mar gaset. Mar mondo mi walidhni mana mapiyo piyo gigo mabende gazede omiyo pek okinyi makawuono. Machiegni Sharon e nonro mar gaset okinyi makawuono. Erokamano ahinya Joyce Oduor. Bende kotenore kod weche manyien mabende akelo ema neno ka thothne bende omi pek mane gazede mopogore mano Daily Nation gi The Standard. Mana kaka iwinjo Ramogi Ajwang'a. Weche mabende omi pek mano en koluwore ni nyaka sani koro liekore ni twak mosebedo e kind kweth mar Azimio kachiel kod mano mar Kenya Kwanza. Ponono nyalo gore Luanda ka ponono nitiere gigo ma nyaka sani koro kweth mar Azimio dwaro mar mondo mi omede lipot mogik monego bedni ichwalo mano ne jatend piny Kenya William Ruto. Kwanyalo mana chako kod gaset ma Daily Nation okinyi makawuono. Wang'i ane ni to gaset ma Daily Nation okete yo machalo nade. Kwang'iyo kaka kwanyalo mana dhi piny kanyo mar mondo mi wang'i ane nyaka sani koro wach kae ni Raila move jolts by partisan talks. Nyaka sani koro nitiere demands mako kanyo mopogore opogore Sharon mabende oket kanyo. Gin weche mopogore opogore mabende oket kanyo. Gin weche 9 mabende kweth mar Azimio nyaka sani koro dwaro ni omeda e lipot mogik ma kweth mano kamiti mar twaka biro bedo kandiko. Ka bende kwang'iyo wach mokwongo kanyo gidwaro no gol oko mano housing levy mabende yandi okete pacho kae. Mabende nyaka sani koro neno ni ing'ado jotije ma pacho kae mago ma ichulo sara dwe ka dwe atamalo 1.5 mano maro sara margi. Nitiere weche mopogore opogore kanyo Sharon. Kwang'iyo mar ariyo ka wacho ang'wen mokwongo wantiere kanyo mar duoko piny nengo mar value added tax ahinya to mano mokete mauta kowuok atamalo 16 sani koro gidwaro no duoke nyaka atamalo 8. Wantiere kanyo kod duoko piny mano budget mar wuodhe madhi e pinje maoko kata mago mitime pacho kae. Mano mabende gidwaro no ng'adi kod atamalo 30 mar mondo mi okung omenda mano maderom bilion 230. Wantiere kanyo kod mano omenda kanyo miwacho ni ponono mitiyo godo e nyiewo gik mopogore opogore e apisi. Ponono bed mago gik miluongo kanyo ni stationery, ponono kata chai mitedo kacha. Bende dwaro no ng'ad budget makamano kod atamalo 25 kata atamalo 30 Sharon. Ing'eni Joyce mako dhoga ni kara kamiti ni kind thuolo mar ndalo 70 gi gisebedo ka gitwak e wiang'o nikech an gino mara ni kamiti mano mar jokanya para 5 kowuok e kweth mar Kenya Kwanza 5 kowuok e kweth mar Azimio osebedo karamna ka twak e wi okenge makamagi. Ka karamagi ok gisebedo ka gitwagie. Kara en ang'o mabende gisebedo ka gitwak e kind thuolo mosekalo nikech odiochieng' manyoro oganda na nitiere kod geno ni report makare ibiro bed ka ichiwa hinya kaluwore kod twak mabende gisebedo godo. Report mane gibeni ne ichiwo ne jatend piny Kenya kanyakla kod ogai mar Azimio Raila Odinga bang'e jod bura mano mar National Assembly gi mano mar Senate biro bedo ka twake. Kama ochopo ni ka bende ogai mar Azimio Raila Odinga koro wacho ni ponono ni dwaro makamagi mago gin moko kuom dwaro mabende gidwaro ni koko kete report makamano to ok gibiye kodgi ok gibichuo kokgi e report makamano. Odiochieng' manyoro bende neno kanyo kata mana kaka Kalonzo Musyoka gi Kimani Chungwa do loso ka ndagi nitiere Machakos. Ne gocho ni nyaka sani koro gibiro goyo kata gibiro bedo ka gichoko paro mopogore opogore kuom jolony. Achiel kuomgi en jatend migawo mochung' ne weche mag omenda Njuguna Ndung'u mabende gibiro bedo ka gitwak godo chieng' tich ariyo mar juma mabiro. Koro chal ka gima idhiero en twak ma wachiegni yudo report ichak idhiere nok wayie. Akiani ponono magi duto timore mar mondo mi wang'e ni kinde ma twak makamano pod idhi nyime kinde ka kinde kaka mitima kamano bedo piny nitiere omenda mimiyogi. Ero romo margi mar odiochieng' manyoro e gwengego mag Machakos ne orumo apoya nono to ka Azimio nosechwalo demands mamoko. Bende en sitting allowance mayelach nikech parni shares mag kamiti wuok gi siling 50,000 ng'ato ka ng'ato. Jokanyo bende nitiere go omenda ma giwuok godo ng'ato ka ng'ato. Jokanyo koro 8 mamoko. Nyisa ni gino omenda maromo adi. Warito neno gino makoro gibiro bedo ka gitwake. Wang'e ni kendo gibiro bedo ka gibedo piny mano chieng' tich adek juma manyien mar mondo mi koro ging'iya ne demands moko go. Kwang'iyo demands mamoko Sharon nitiere kanyo Azimio bende sani koro dwaro mar mondo mi oduok piny kwan mag jogo mantiere ute mag tueche pacho kae kowuok 66,000 nyaka 32,000 mar mondo mi osave omenda maderom bilion 18 mano higa ka higa. Wantiere kanyo kod omenda miluongo kanyo ni road maintenance levy. Nyaka sani koro idwaro mar mondo mi okete kanyo mar mondo mi obede levy mar mondo mi obed charged e shillings 5 mano kowuoke 18 mano mar leta ka leta. Wantiere kanyo kod petroleum development levy mabende nyaka sani koro gidwaro no duok piny kowuoke shillings 5 gotonglo 40 nyaka shillings 2 gotonglo 70.
nyaka sani koro gidwaro ni ponono chiemo mwachamo pile ka pile kik kete usuru mora kaachiel kod golo amano excess duty ahinya ne buge migoyo chapa e pacho kae kaachiel kod gige somo magi duto wang'e ni gin gige mamulo ngima jopiny shaba. Ineno ka ginyalore kaka jafwambo ma Joyce Oduor. Ineno ka gik moko chiko nyalore. Kisewacho kamiti ma kama ne nitiere kod thuolo malach. Jo Azimio bende ne omi thuolo margi mar mondo mi ochwal dwaro mopogore opogore. Noneno ka kweth mopogore opogore bende ne chopo nyim kamiti kanyo ka gichwalo dwaro margi. Penje ne ang'o momiyo koro gochopo mana last minute ema koro demands manyien biro. To bende jotend Azimio bende siko kawacho ni ka nengo okang' mar duoko piny nengo mar ngima onge report makamano. Ok gibi podho report makamano. Apani magi moko kuom gigo maponono giwacho ni komuli to nyalo duoko piny nengo mar ngima. Kata kamano bibiro ket kose oyo. We warit kaka bwo beda ahinya namba 2 no to kapaka nyalore nikech jod bura nogo go bende manokalo osuru ka wuok kuon atamalo 8 nyaka kuon atamalo 16. Nyaka sani koro gidwaro ni osuru mago mag modhi ochako wuok kende kuon atamalo 16 nyaka kuon atamalo 8. Ananeno ka ok apaka en gik manyalore kinde thuolo machiegni. Gigi nyalo gore e Lwanda. Nyalo gore e Lwanda. Aya kata kamano wach ma kamano nyaka Ramogi Ajwang' mipeke it gazet mar 4 kaachiel kod mano mar 5 mano mar gazet ni mar Daily Nation. Adwa ni wadhi it gazet mar 2 Sharon mar gazet ni mar Daily Nation mar mondo mi wang'iane chike manyien mabende oket ahinya ne kembe mago mag chukdar e pacho kae. Nyaka sani koro iwacho ni oket chike manyien mar mondo mi ne chukdar moro amora e pacho kae osara matin mogik monego be ni chukdar chamo en osara madirom shillings 30,000 mano dwe ka dwe. Magi duto itimo e kinde mabende koro oseyangore ni nitiere chukdar moko mosebed ka ichulo omenda matin ahinya. Ka bende nyaka sani koro iwacho kae ni nitiere ponono fai mopogore opogore mabende wach ni ka nitiere kambi moro amora moko chopo dwaro makamano ibiro bed ka iketo negi fai magi biro bedo ka gichulo. Tanno ka kembe mag chukdar ahinya piny Kenya tong thoth ahinya mosendikra neno ka kembe mosebedo ka ndiko chukdar gin 2,000 e pacho ka mabende wachore nitiere chukdar moheo milion 1 e piny Kenya. Paro ni meno kang' makare mabende okaw kod duol mano mar Private Security Regulator Authority mabende sani koro nosegolo chapa e gazet ne jogoek mabende osebedo ka ndiko chukdar makama. En mana ni koro aneno ka bura makama nyalo bedo maiye tek nikech ponono no kichulo chukdar siling 30,000 nikech wacho ni minimum en 30,000 e dwe. Dhi bedo matek nikech ng'ati bogo fai kamano mar siling milion 2 kata nyalo rwaki e jela kata nyalo kawni ka kumgote ichulo milion 2 to bende iteri e jela to kata kopogore kod mano Sharon nitiere omenda mopogore opogore mabende osebed ka ing'ado chukdar makamano kwa nyalo mana dhi malo matin. Nyaka sani koro nitiere omenda ma ing'ado chukdar mano mo nitiere kanyo kod National Social Security Fund NSSF 1,080. Wantiere kanyo kod omenda mano SHIF mano Social Health Insurance Fund 825. Wantiere kanyo kod pay as you earn 1,229 kaachiel kod housing levy ma en 1,000 mano 450. Matiende ni ng'ama ichulo 30,000 biro bedo ka dhi dala kod 26,415. To kaluwore kod malingling mabende gazet ni mar Daily Nation ne gineno pay slips mag moko kuom chukdar mabende yudore e pacho kae. Wachore ni nitiere chukdar moro mabende nyaka sani owacho kae ni nyaka sani en ichule omenda maderom 18,000. Te wi 18,000 no ing'ado 16,000 matene no dhi dala kod omenda 1,500 kende omenda mani piny ahinya. Nitiere moro mabende nyaka sani bende giwacho kanyo ni osebedo ka chamo omenda maderom 16,000 ka luwore ni kose ng'ade to bende odhi dala kod omenda matin. Mago duto mabende duol mabende ochung'ne mago private security guard osewacho ni gin ichulo gi omenda matin. Sani koro idwaro no med osara margi kod atamalo 66.7 mondo chop matin mogik en 30,000. Wang'e ni chukdar makamagi gitiyo matek. Moko kuom gitiyo gotieno e koyo. To kisetiyo kamano matek to kidok ot ichalo ng'ado gi lweti nono. Omiyo ma en okang' makare ahinya. En poche gi paka ahinya ne duola mano mar Private Security Regulatory Authority. Geno mara ni kembe mondiko chukdar makamagi biro keto maino ewi wach kendo gibiro bedo ka gimiye pek. Anamor ni fai kopo nono ni obugi mana gi fai mar milion 2 to ang'e ni doho ma pacho ka bende samoro bende kawoga okang' makamagi yo makare. Anno kamoko kuom chukdar kata mana kembe mag chukdar ma bende jo nation samoro no dayo dho chukdar mosebedo ka
tiyo gi ng'iya nena chala mano mag chuk dar magi nikech chuk dar Joyce kopogore kata gi tiyo tieno chung bende gi chung kuom seche mathoth waseneno gi kata ne bengi ka girito supermarket ok gibed piny to kata kopogore gi mano Sharon bing'eni gine ma gikuongo garakre kod jomaundu ponono ni kata jomaundu biro kumoro kobila pok ochopo chuk dar marito kacha ene modhi kuongo rakre gi maundu omiyo ber king'iyo chal mar arita margi onego bed ni miyogi kata ponono ne osewach ni biro bed kitiego gi e yo makare mar ng'eyo kaka ginyalo rakore kod jomaundu chal mar ofuko margi bende ber king'iyo e yo makare gi sani kwa weche go tenge Sharon adwa no ang'eya ni it gazet mar adek mano mar gazet ni mar Daily Nation okinyi makawuono it gazet mar adek kae nyaka sani koro wang'eyo ni nyaka sani nitiere wanyalo wacho ni en akenda luonge ni mibadhi mabende osebedo ka dhi nyime mano ma sani koro okwako miyo moro kae miluongo ni Njeri Njoroge nyaka sani koro nitiere apisas moko mago mag duol machoko osuru e pacho kae KRA nyaka sani koro gikwedo matamra gi nono ni gin ok ne giromo kod Njeri Njoroge ahinya kinde makoro sani koro nitiere maling'ling moko ma sani koro mienjo ahinya kotudore kod wach mar mauta mano mauta manengo rom bilion 17 manyaka sani koro Njeri Njoroge lieko ne kokalo e kambi mare mano mar Ants Import and Export Enterprise negi wacho ni mar mondo mi mo makamano obie pacho kae kata kamano kwa ng'iyo jatend migawo mochung' ne wechego mag omenda mano wechego mag teko e pacho kae Davis Chirchir en wacho ni kambi makamano ne gichwalo kwayo margi mar mondo mi omigi permit moleo kata kamano ne ok gichopo dwaro mar mondo mi oyienegi gikel modhi makamane pacho kae anto korka koro lieko ni sirikal ma piny Kenya kod mano ma Saudi Arabia chano mar kwalo mo mare aparo ni wach makama osebedo gi bagni mathoth nikech sani kaka waloso Joyce kwa ng'eyo kata mana gima Kipchumba Murkomen jatend migawo mochung' ne mar wuodhi e pacho ka kanyakla kod Davis Chirchir jatend migawo mochung' ne weche mag teko e pacho ka chal ka gima koro Njeri kedo ne gima onge nikech modhi makamago bende wachre ni oseusi nikech Kipchumba Murkomen wacho ni the diesel mo mar diesel ma bende noore pacho ka was offloaded a few weeks ago and ferried to different countries mono onge no se use nikech bende naneno gima na Chirchir mano jatend migawo mochung' ne weche mag teko wacho ni High Court doho maduong' ma pacho ka nochiwo order mar mano chieng' tarik 8 mar mondo mi offloading cargo makamano modhi makamago bedo offloaded kendo use koro dibed no kedo ne gima onge to omenda no thoth siling bilion 17 en omenda mathoth ka ahinya nyaka sani koro Chirchir bende wacho ni negi apply for permit kata negi oro kwayo mar yudo permit kata kamano permit makamano negi oro ndalariyo kende to meli mano mane oting'o mo makamano gowo e dhowath ma pacho kae kata kamano wang'eni nyaka sani Njeri Njoroge kachiel kod okinde mage osebedo ka kedo matek mar mondo mi giyud ratiro margi just penjo nitie mathoth moni nen maranga diesel ma bende nodonjo metric tons iwacho ni 1,100 kawuok e piny mar Russia nen mar Njeri nen mar piny owacho kosa nen maranga ing'eni nitiere obago mathoth ka en geno mara ni kwadhi nyime gi chenro makamana mna kwadhi nyime kata mne kind jumani wabiro bedo kwa ng'iya diera mar wach makamano kata kamano kaluwore gi jotend migepe ariyogo to mo makamano noseus mo makamano onge kata kamano gitem mana kedo ponono ginyalo yudo ratiro adwa nadhi mana mapiyo it gazet mar 6 mano mar gazet ni mar Daily Nation nyaka sani koro it gazet mar 6 mar gazet ni mar Daily Nation Sharon nyaka sani koro gai mar Azimio Raila Odinga ponono koro oneno ni negi koso miyo mano jaod bura ma Westlands mano Wanyonyi otiko mar mondo mi odhi olar kom mar governor mano e county ma Nairobi kae mane yiere mokalo nyaka sani koro Raila wacho ni ne wantie debeni dewa miyo Wanyonyi otiko to dene wayudo nyaka kom mar governor e boma ma Nairobi kae wacho ni ero ne wayombo e komno mar senator wayombo nyaka e komno mar jatend piny kalure ni kwan mag ombulu mane Raila oyudo boma ma Nairobi kae ne thoth maloyo mar jatend piny Kenya William Ruto kata kamano nyalo bedo ni karata mane gitugo e kom mar governor noko bedo kare gino momiyo nyaka sani koro wanyalo wacho no regret kalore ne gilalo kom makamano ne kweth kata ne riwruok kata duond bura mar UDA kinde wang'ega ni ka gimoro oseboth ne ng'ate en ga mana yuaga ng'e koro en yuaga ng'e ang'eni yiero koro ji koro ne yiero mar higa mar 2027 odiochieng' manyoro tim Wanyonyi norwako Raila Odinga kar chung' od bura mane mare ma Westlands kama Raila Odinga nodhi romo kod jokanyo mago mag kanisa mane gwenge mag Westlands school mar Westlands Primary kama bende johera mago mag tim Wanyonyi koro naseo Raila nyise ni koro mak lwet tim Wanyonyi
nyonyi motegno mar mondo omiyo tiko mar ODM e yiero mabiro. En mana ni ing'e ni wach ma kamano bende nogwenyore gi paro nikech odira ni ka noneno Raila Odinga ne nitiere kaunti mano ma Homa Bay. Nowacho ni josiasa kik wang'gi ng'e higa mar 2027 kapod wantiere gi thuolo mar higni 4 gitine jopiny omonde kapok gichako ng'iyo lemo mopogore opogore. Kata kamano warito neno. En mana ni Polycarp Igathe bende onyalo paro ni Sakaja noloye. Tinyalo paro achiedh nane babene naluoro yiero mano mar Polycarp Igathe kaluwore kod jonon siasa kanyakla kod jolony weche mag telo. Sharon wang'eyo ni Polycarp Igathe governor machon e kaunti ma Nairobi Mike Sonko nowale kaka jalupne. To dweche 5 kende tok mano kata ka nosechamo muma kaka jalup governor e kaunti ma Nairobi kae mano e kinde mokalo chien. Ne ogweta okowacho ni okonyal bedo kaluwore ni pok ne on trust mano mar governor e county ma Nairobi mane en governor e county ma Nairobi Mike Sonko. Kata kamano nyaka sani koro duond bura mar ODM ero wachomo yiero mar higa mar 2027. Iwacho ni kinde ka kinde yiero korumo to campaigns osemana chako. Onego beni wang'ni gigoyo kwano makare. Wang'eyo ni Wanyonyi tim Wanyonyi kinde mane otame mar mondo mi obed governor e county ma Nairobi no sae mar mondo mi obed jalup Igathe kata kamano nodagi. Wacho ni an we adoga Westlands kacha abed jaod bura mochuo yombo. Mano nyiso ni jopiny ohere. Po no de olaro kom mar governor e county ma Nairobi dino yudo kaluwore ni jopiny ohere. Duond bura mar ODM okonego beni ng'iyo dwaro margi. Ging'e dwach jopiny ahinya e kinde mag chiwo tiko magi. Geno maro ni lessons are learned. So kata mna kotenre kod mano geno maro ni bende obiro bedo koyudo kom makamano. Mano kaluwore kod dwaro mare po nono ni alap dhoge ndong ne komb gavana pod wadong gi thuolo mar higni 4 we pod otine jodak kata mna ikar chung'od bura mano mar Westlands kwa dhi nyime. Adwa ni wadhi mbele mapiyo piyo Sharon ni gazet mar 8 mano mar gazet ni mar Daily Nation. Nyaka sani koro jalup jatenda piny Kenya mano Rigathi Gachagua nyaka sani koro golo chik mar mondo mi otim apedha ne jogo maponono uso yedhe mabandia e pacho kae ka giwacho ni giketo ngima jo Kenya kama ng'aw. Magi duto jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua nowacho odiochieng' manyoro e kinde mabende koro ne otayo chenro mar yawo kar loso yedhe mano mar Questa Care Pharmaceuticals mabende biro bedo ka loso yedhe e boma ma Nairobi kae. Kata kamano wang'eyo ni kinde ka kinde kata osebed ka ichwalo kwayo mar jopiny maponono ne osego nyaka chapa kuonde moyangi ma jopiny nyalo yudo yedhe manikare maponono ok nyal hinyo ngima dhano. Ben nano e kinde mag chenro makamano ka bende no yaw chenro makamano neno ka Gachagua bende wacho ni piny Kenya kata mna pinje mag Africa iwacho ni we account for 42% of fake drugs. Kora para ni en okang' makare ka chemistry kuonde ma iuso kata mna laboratories nyalo bedo ni uso yedhe makare. Wan bende kaka jopiny bende wabeda kicha Joyce mana kaka chiemo moro amora bende niga gi expiry date. Konyo yedhe hang'eni yedhe bende ondik expiry date. Wabed jogo eko moyero somo wang'i mar mondo mi warit chala mano mar ngima wan. Anya kora Ramogi jong wach makamani nyalo somo it gazet mar 8 walidho ni mana mapiyo piyo. It gazet mar 10 nyaka sani koro jaloso e lo piny owacho mano government spokesperson mano Isaac Mwaura nyaka sani koro dok ne piny jatend piny Kenya William Ruto ka koro owacho ni wami jatend piny Kenya William Ruto thuolo mar higni 2 kendo Sharon sani wang'e ni ma hike mokwongo wamede higni 2 mar mondo mi ofung'nwa nengo mar piny nengo mar ngima e pacho kae. Nyaka sani koro sewacho ni ponono wuodhe ma jatend piny osebedo ka timo e pinje maoko konya ahinya kendo biro miyo wan jo Kenya ponono wawinjo ber e kinde mabiro mbele. Ing'eno gando osebedo ka penjore ni to kara jalose e lo piny owacho mano Isaac Mwaura nyaka na yiere osebedo kanye. Ing'eni jolose lo piny owacho kata mna machon ni neno kana mna ka juma giseluongo jofuamo giloso kalore kod ochiwo report kaka piny Kenya ringo. En mana ni odiochieng' manyoro koro no wuok ka bende onyiso chal mar piny Kenya hinya seyo ma bende piny Kenya no yudo e chak mano mar jumani ka bende wang'e ni yiende no pidhi to oganda no go koko e mbui ka bende wacho ni pidho yiende gi pesa mathoth ting' manego bende ni miyo kata mna commissioners mago mag county. Kata kamano odiochieng' manyoro no loso ka bende wacho ni chieng' wuok tich ne wapidho kata piny Kenya no pidho yiende maromo siling milion yiende madero milion 150 bende wacho chenro mopogore opogore kaka mago mag jaza miti aneno kanyo kokedo ne jotend migepe mopogore opogore mabende osebed ka isei. To kwa nyalo mana ng'iyo gino mabende no wacho kae kwa nyalo mana dhi piny matin mar mondo mi wang'i gino mano wacho. Nyaka sani koro wacho kae ni jatend piny Kenya William Ruto osebedo ka temo matek ahinya. Kok mano to nyaka sani dine bedo kwa nyalo mana
mana doka malo matindine sani koro wan kamaracha kata kamano kwayo jope Kenya mar mondo mi obed kod bolruok kata obed patient e kinde makoro otemo kwang'iyo kor katije wacho kae ni nyaka sani wang'e ni jatend piny Kenya William Ruto yando timo limbe e pinyno mar Saudi Arabia wacho ni tije 350 ne oyudore mar jo Kenya kono le pinyno mar Saudi Arabia piny Kenya kada gikete lwasi makare mar tije piny Saudi Arabia mabende koro nodhi timili tingeni Mwaura bende temo kata mna chengo wa matin nyalo paro juma mokalo jalib jatend piny Kenya Rigathi Gachagua ne owacho lela ka bende wacho ni ting biro bedo mare mar yango nwa wuodhe mabende jatend piny Kenya osebedo katimo ber mane mabende oganda mapacho ka oseyudo kinyiso ni piny Saudi Arabia to bende wang'e gimo osebedo katimore lwasi mano mar tije kind piny Kenya gi piny mar Saudi Arabia neno kata mna kanyiwa mathoth na duogo mane sanduku wach moro mabende no mako chunyo ganda ahinya kicha kinyiso ni koro Saudi Arabia opportunity 350 ni mano piny bro Kenya konye kato bero nitiere uchumi marwa ingene piny Kenya kato nitiere ready mane penjo maduong aya kata kamano en jalose lo piny owacho nyako dog ne sirikal mutiyone mar mondo mi oneni otiyo e yo makare adon wadhi it gazet mar 11 mano mar gazet ne ma Daily Nation it gazet mar 11 kanyo Sharon en wach ma mako chunya nyalo miyo jomoko weyo chamo ringo e thuolo mabiro mbele ahinya to jodak e kaunti ma Nairobi kachiel kod kaunti ma Kiambu kanya kasani koro jodak ma Nairobi kachiel kod Kiambu omisiem mar mondo mi obeda kicha ni ponono ring punda nyalo bedo moko kuom kuonde miuse ringo e pacho kae kata butcheries mayudore e pacho kae ka bende nyaka sani wacho kae ni nitiere mano ringo maderom kilo 2 mano mag punda mabende nyaka sani jogo mochung' ne arita e kaunti ma Murang'a nosechiwo siem ni nyalo yudore e kuonde miuso ringo e pacho kae mago Nairobi butcheries kata kamano nyaka sani koro giwacho ni ne gisemako achije moko kod kilo 3 mago mag ring punda kilo 3,000 kata kilo 3,000 ng'e gima mako dhoga ng'e ni jomoko to luongo ga punda ni kanyna gima no mako dhoga ni ka inyiso ni kilo 3,000 no make magi punde adi manonegi nikech aneno ka gin kwan mag punde 70 manonegi kinde thuolo mar ndalo 3 ma osekadho to dibed ni kata na ringo mana chamo tiendo manyora en mar punda ing'eni kichamo gimoro to kitho to samore wacho ni ngima dhi nyime kata kamano neno wach moro mana ya wang' tibni wacho ni ringo makama nikele gwenge mago mag Kayoli mantiere kaunti ma Nairobi to kata mana ka gichopo Kayoli nitie kaka distribution betemo nikech wang'e kata mana ni slaughter houses moko bende nitiere yo kono en wach moro mana lit ka bende ringo makama wachre ni na wuok e kaunti mano ma Murang'a acho kaluore kod jogo mabende ochung' ne arita nyaka sani koro giwacho ni jogo manitiere kod oteku osebedo kaponono chwalo omenda kata timo gino miluongo kanyo ni funding ne jokuo makwalo dhok gwengego mag Kiambu Murang'a, Kirinyaga kachiel kod Embu mago counties mopogore opogore mabende itero e kuondego miyang'o obed mago miyang'e punda kata miyang'e kata dhoka gino ponono nyaka sani koro kelo medruok e buche makamagi kata kamano wanyalo mana jiwo jopiny no beda kicha mar mondo mi ponono ka in akeni wang'isgi ni gikwe ringo kata kamano kata kichamo iwacho ni gimechamo to konegi pod chama nikech samoro an gin wachamo punda to wakian wachamo punda just nitiere wach moro ite mar 11 kanyo ma samoro ka inyalo doke ahinya nitie kaka weatherman bende miyo wasiem makamano gisebagne gi wach El Nino momiyo kata mna jomoko waikore jomoko na dwa nyiewo mabule gi gambut to konyiewo sani koro nitiere bill moro kata mna chik moro mabende nitiere nyim od bura mar Senate ponono ni okadhe biro neno ni kaponono ni Joyce ndike mbui mari kacha ni koth dhi chwe kawuono inendeke kaka ng'a iwacho ni you risk jail 5 million fine for using weather information without approval of the state en gino makare ahinya Sharon kaluwore ni wawene duol kata migawo makoro chal mar kor lwasi mar mondo mi otim tijgi kik wawuond ji ni ponono koth biro bedo ka chwe to onge to kik wang'is ji ni koth onge to koth biro goyi bang'e wach makamano nyaka Ramogi Ajwang' inyalo somo it gazet mar 11 adon wang'e ane machinglo mantiere it gazet mar 17 mano mar gazet ni mar Daily Nation it gazet mar 17 machinglo makamano kinyalo mana ketnwa bende wabiro bedo nyaka Ramogi Ajwang' bende biro bedo kanene achiel kachiel aya nitiere akeni ka en paw ndege to nitiere jago moro ma oting'o mabula kwanyalo mana ng'iye ka Sharon ang'e ni jopiny bende nyalo pong'o gi wigi ni ma en ng'a to ponono mane en ng'a machielo kata ng'a ma giywayo
e piny kanyo. We anta pong mana gi wiya. Wang'e gima notimore e paw ndeke mano mar Jomo Kenyatta. Akene tado na obore makoro pi chwer nyaka ei paunde okata oko Kipchumba Murkomen jatend migawo mochung' ne wuoth nowuok oko kanyiso jofwambo we blame Ruto, we blame Uhuru Kenyatta. Dong no sa jatend piny Kenya machon ni nondiko contractors manoko tiyo makare. Sani koro nowacho ni chal mano mar paw ndeke mano moromo Jomo Kenyatta International Airport mano ma Moi mantiere kaunti ma Mombasa kanyakla kod mano mar Wilson ibro bed king'iyo chal margi e yo makare. Koro chal ka gima iwayo jatend piny Kenya machon oduoge chuodho. Isewinjoga ntie saying moro matimrega kamano. Koro seyo duto tedhi ne mana jatend piny Kenya. En bende no nyise ni dilapidated state of kaka paw ndeke chal iseyo jatend piny Kenya. Kata kamano Murkomen to wacho ni ok ne nan. Wasn't me. En osegolore kanyo entiere kod mabul. Osebede kuom higa achiel. Osetimo ang'o mar ng'iyo chal mar sekta mare. Adwa ni watie kod wach mantiere it gaset mogik. Nyaka Ramogi Jong bende nyalo ng'iyo machinglo makamano. Onyiswa ni en to paro nang'o kotudore kod machinglo makamano. It gaset mogik mano mar gazedni mar Daily Nation toke kanyo. Nyaka sani koro mano riwruok mar jopuonj mano mar Kenya Union of Post Primary Education Teachers KUPPET. Nyaka sani koro gidwaro sirikal mar mondo mi onona ne wach mar kata midhiero mopogore opogore mosebedo ka neno e skunde mag sekondar madundo. Nyaka sani koro gidwaro ni ong'iane kata contracts kata orak mano mi jopuonje mosebedo ka puonjo kaka interns mago maromo 40,000. Nyaka sani koro idwaro ni omigi contracts machielo mar ponono mar ndiko gi e tich kaka permanent mano kapok ochopo dwe mar achiel higa manyien. Ka giwacho ni mano koko timore to ponono wanyalo neno chochni ahinya to higa manyien e skunde mag sekondar maradundo kata JSS. Wang'e ni jopuonje mano timo mane grade 7 next year dhi e grade 8 to ka onge jopuonje biro kelo nok mar jopuonje pacho ka nyithinde mabiro hinyore. Aparo ni meno kang makare mabende ka kod duonde mochung' ne jopuonje pacho ka hinya to ne interns madirom 40,000 mabende nondike tich. Kende ko gie tich Joyce bende wang'eni nagionge koda orak motegno mano motendre kod okumba mar thieth gionge godo bende orak makamago iwacho ni gin temporary. Kora neno kanyo ka jagoro mano ma KUPPET kedo matek matamre gi nono. Ten wach maber nikech ma en ting'gi. Odwaro mar mondo mi interns madirom 10,040 makamago mar mondo mi omigi orak ma permanent. To ng'eni komiyo orak ma permanent nyiso ni okumba mar thieth ibiro bedo ka yudo to bende pension ma bende osebed kimiyo jopuonje mondi kod piny owacho bende gibiro bedo ka giyudo nikech gin bende gitiyo mana kaka jopuonje mamoko nikech aneno ka orak ma bende omigi ma temporary. Interns mago ma osebedo ka puonjo junior secondary osebedo kichulo Sh20,000 dwe to par ni men Sh20,000 maonge weche motendre kod okumba mag thieth gi mamoko. Kamago mosebedo skunde mag primary osebedo ka yudo Sh15,000 e dwe ka dwe. Adwa ni waket tingi gazet mar Daily Nation Sharon wamula ne mana mapiyo piyo. Weche mantiere gazet mar The Standard okinyi makawuono kwanyalo mana yudo it gazet mokwongo mano mar The Standard bende gin mana weche machala kod mago ma nitiere gazet mano mar The Daily Nation okinyi makawuono. Waseneno ka nyaka sani koro gwenyruok nyalo bedo ahinya kotudore kod kamiti mar twaka kata kamiti mar twak ewi wechego mag theka mosebedo ka dhi mbele kin kweth mar Azimio kod mano mar Kenya Kwanza. Wach makamano bende mwanno ka gazedni mar Daily Nation omiyo pek okinyi makawuono ka bende koro gin giluong ka ni talks hit turbulence. Nyaka sani koro nitiere weche mopogore opogore cost of living, timeline, seeking advice kachiel kod assurances mabende giketo kanyo. Kata kamano wach makamano omi peke it gazet mar 4 mar gazedni mar Daily Nation. Ite mokwongo kanyeno ka Raila Odinga doche manyore romo mabende ne ntiere gwenge mag Westlands. Nowacho ni oseling kuom losi neno kata mana oganda bende osebedo ka seto Raila Odinga ne kanye. Nyalo paro kata mana e mbui mar Twitter nitiere achiel kuom jopiny mana penjo nyar Raila Odinga mano Winnie Odinga jaod bura ma Iyala ni to kilose gi baba bondo lose kotendre kod pek mar ngima. Neno gima na Winnie odwoko ni were ure babawa. Kata kamano Raila bende koro nowacho ni ling mare okolinga nono oling nikech kaluore kod twak mabende osebedo kadhi nyime en bende osebedo kurito report makamano. Kata kamano nwaneno kata mana weche 9 mabende gidwaro mar mondo mi omi maine report makamano kokamano to ok gibi chuo kokegi mane report bang' twak mar thik mabende osebedo katimre. Wach mabende aneno ka gazedni mar The Standard ondiko maponono kwa menyo e gazedno mar Daily Nation okinyi makawuono kwanyalo mana dhi piny matin kanyo en kotudore kod
mano NCPB nyaka sani koro wach kanyo ni NCPB biro bedo ka chako nyiewo oduma kowuok kuom jopur ma pacho kae. Wach ma kamano mipeke it gazet mar 12 Sharon mana mapiyo piyo kwatieko. Nyaka sani koro iwacho ni jopur ma bende biro bedo ka tero oduma ka NCPB gin mana mago mondikore ni gisendikore nikech wang'e ni nyaka sani nitiere chenro manyien mar japur ka japur nyaka bed kod namba no mar ndikruok. Iwacho kae ni nyaka sani koro biro bed kinyiewo oduma mano mar gunia 90 e nengo mar shillings 4,000 ma ibiro bed kinyiewo kowuok kuom jopur. Ma en ponono biro konyo ahinya e neno ni nengo mar oduma okobedo kod nengo mopogore opogore mar mondo mi japur oyud yuto ne makare. To bende neno kata mana ka boda mano mar NCPB bende ochiwo thuolo ne jopur mar mondo bi gikon jopur e tuoyo cham nikech wang'e ni koth ma bende osebedo ka chwe gwenge mopogore opogore ma bende pith mar oduma itime ok giseyudo thuolo makare mar moyo cham ting'e oduma kokomo to oduma tow. NCPB wacho ni gibiro bedo ka gichiwo subsidized drying charges mar tuo ne jopur odumbgi e nengo mar siling 70 ewi kilo 90 mago mag gunda banda paro neno kang makara hinya to jopur ma bende koro naonge kod geno biro bedo gi geno ni koro dero mar piny owacho biro bedo ka nyocha mare. Nyakora moge jong'weche mopogore opogore podi onitiere gazet ni mar The Standard bende ne walidho ni alidha matindo kata matin gigo mantiere gazet ka nyaka sani bende koro ogai mar Azimio Raila Odinga bende koro oramo ni obiro bedo kokedo matek mar ahinya to ewi nengo manyien moketi ne ng'ata ma ponono dwaro yudo opande manyien e pacho kae. Wang'eyo ni jatenda nosemedo omenda makamago kata kamano Raila wacho ni enokwedo omenda makamago kachiel kod weche mag tuke bende nitiere gazet ni mar The Standard. Sharon wach ni mogik ka waloro nonro mar gazet. Wach na mogik odiochieng' ma kawuono kaka ja Kenya wasiru rutima mano mar Harambee Stars aneno kanyo kotenre kod tuke mago mag World Cup qualifiers team mano mar piny Kenya Nyakwarom Gajwang' biro bedo karakre gi team mar piny Gabon mano saa achiel ma midhiambo kwatieko ro piny mwachano chenro mar odiochieng' ma kiny nyaka bed mane tuke gi marum ochako chasa machon Joyce kiko odwar ke kwan wach ni ok neno tuke nikech ne nindo chon ochako saa achiel angwate mane wane tuke makamago mar mondo mi kata bedo no kwanyal chopo kura achiel kachiel wabed mashabiki ya odikodi mar mondo mi wacho ga ni joneno e jotugo mabeyo molo kata jogo mantiere pa ini neno ka piny Gabon dhigo wako so dhigogi wanyalo mana kwayo hawi maber ne Kenya ok nena tuk punda yude kata omenda okada wacho kai tangi wach ni Joyce wuonda Nyakora Moge Jwangi kanyo machopo gode giko mar nonro mar gazet okinyi makawuono gazet momori e kin mano mar Daily Nation kod The Standard inyalo dhi nyiewo ibed piny isoma e yo makare. Wakawiyo madundo gi sani tok yueyo nyawadwa Cleophas Oluocha donjo kod twak mokwongo e chenro mar openy kikidhi mabor.